Jod bura mawuok Mount Kenya maromo 45 oyiere gi duol achiel ne jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki e jal makoro yange kaka ogai mar Masawa mar Kenya kendo biro tayogi e weche telo kod siasa. E bura mane obagi Nyahururu e kaunti ma Laikipia, jotelo go chayo jalup jatend piny Rigathi Gachagua magikoni oserem chopo dwach oganda ma Masawa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana kaka winj tula ma winy mon godo kendo kwedo kamoro puro ng'wech ka kwengore bedo kama winj tula nitiere. Jalup jatend piny nenore ka gima kweth jotelo wanyo gam kuome kendo kichore gi chien gino maduno mbi mare kamora lenya moduone idak. Kaluwore kod kemkem kata wach mar siasa e masa mar Kenya ma onyiedhore lela ni awayo jogore gi lak e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua to kod moko kuom jo od bura maromo 45 masani gikoni gi yiere ni jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki e jal magiyeyo teko kuome mar bedo gai margi e weche telo kod siasa ma Mount Kenya. Wach ma holo koyo kuom Rigathi Gachagua ka jo od bura go oyeyo kokgi ogirimiti magitiso ni Nyahururu Declaration kokalo e romo margi magitimo Laikipia. We, as elected leaders from this region and its diaspora, on our own behalf and that of our people, unanimously resolve that our link to the national government to be the Cabinet Secretary for Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Kweth jo od bura go okong'won kod Rigathi Gachagua kata matin, kagitude kod siko ng'anjo duong'o kore kendo chimo gojiko kar chopo dongruok ne oganda ma Masawa mar Kenya, gino magikoni mi oganda go to kod jotelo owito geno kuome. The Mount Kenya region has suffered high-octane politics around the fathom unity to support individual and personal ambition rather than the actualization, pursuit and lobbying of the interests of the constituents. Rigathi oseyudore orindi maliet moingo nyadichiel. E jumane, Profesa Kithure Kindiki yande oturo sike kod Rigathi kendo ke kode wi daro ji modak e Gengaora Kayole e dwe mar 5 mar igane. Rigathi ne okunjo pache kendo dhi lamo e got mar Mount Kenya, to e dwe mar 6 Rigathi ne okale matek bang'e ywagore ni okomie ndek lweny mar cherore chieng' pidho yiende, kendo mano ne oyangore tarik 10 e dwe mar 6 no kane ogolo ywak mare Nakuru bang' deko e nyasi ma Nakuru. Nilichelewa, I had matatizo with my transport arrangements, alafu ikaingia mambo ya hewa, nikachelewa kutoka, nikakwama pale kati ya Longonot na Naivasha karibu 2 hours ndio nifike hapa. Ywaruok mar siasa Mount Kenya medo gidore kendo lore soko wang' mar ni ng'ano mabiro folo mogik. Usikubali kuuziwa uoga ya kuwa kuna kiongozi mwenye anaweza mobilize eneo moja ama nyingine hata itenge na Wakenya wengine. Wanasema ati mimi nawatisha. Na mimi nikuambia tu ukweli kwa sababu mimi ni mzee na ni kiongozi. Kuambia hawa msiposikiza ground mtakosana na wenye kuandika nyinyi kazi na watamfukuza. Kata kamano, jotelo moko mawuok e kaunti ma Kirinyaga to dok ne Rigathi Gachagua kendo dum kod jotelo makwedo Rigathi ni gin kod lek mar pogo ganda mawuok Mount Kenya. Nimesikia kuna watu wamejitenga pande ile, wanasema sijui nao wanajiita Mlima East, sijui Mount Kenya East, na kuna huku tunaambiwa sijui tuko Mount Kenya West. Na kama kuna mtu anataka uongozi, akuje kwanza aunganishe mlima yote. Sisi hatutakubali kuganishwa na mtu yeyote hapa Mount Kenya. Sisi tunajua naibu wa rais Rigathi Gachagua amekuwa akisema tuungane. Na anasema tuungane maanake tukiungana tutanufaika. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jakoro maduong' mar ODM